framework as yet another preferred mode of development financing, which we intend to rely on in mobilizing necessary funding for investment in diverse sectors, including roads, housing, water, energy, ICT, and agriculture. We are discussing the construction of the dual carriageway to Mau Summit with investors. I will welcome you to put in a proposal. Okang' mokwongo mar neno ni kembe mag piny owacho yawne ji giwegi en loko chike mathurka, kama igeno ni Ruto biro tiyo kod kwan mang'eny mag jood bura mag kweth mag Kenya Kwanza mondo lok chik mapiyo eka ochop lek mar medo kembe 10 e NSC e thuolo mar higa achiel kende. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano Edwin Okoth. Ogi kaunti ma Nairobi orango moko matimore bende kaunti mamoko. Wadhi e kaunti ma Homa Bay. Kama erokanyo gavana ma Homa Bay Gladys Wanga oyango nying jotelo mogwelo e lemo mag jotend migepe kod lemo mamoko madito e apis gavana. E andika ma mochweyo kogno kod Gladys Wanga ji 10 ne ogwele lemo mag jotend migepe ka ji 11 mamoko ne ogwele lemo mag jong'ad rieko e chenro mopogore opogore mag kaunti. E tend migepe, Wanga ne owalo jalupne Oyugi Magwanga kaka jal mabiro telo ne migawo mar pith kod pur kod pith ka Roslyn Amolo ne ogwele migawo no mar thieth. Martin Opere mano bende ochung' migawo no mar somo kod tiegruok. Danish Onyango kopuodhi biro bedo jatend migawo mar apeini, apida kod wuoth ka migawo mar omenda okete lwet Solomon Obiero. Poni od bura mar county opuodhogi. Joash Olo biro telo ne migawo no mar pi, alwora, ler, teko kod lokruok mar kor lwasi. Polycarp Okombo biro bedo kanyo migawo mar ohala kod kembe, limbe kod mago mag riwruok Saga. Peter Ogola biro bedo jatend migawo mar lowo, udi kod dongruok rombe, dongruok mag bombe. Kama Grace Masio Sewe ne ogwel kanyo mondo chope migawo no telo mopogore opogore mag tudruok kaachiel kod loch gwenge. Kamano mar chwech rowere, tuke kod kido kod timbe okete lwet Sara Malit. E lemo mamoko madito mag kaunti, Gavana Wanga owalo Charles Odhiambo kaka jatend jotich e apis mar gavana e kaunti ma Homa Bay. Erastus Randusi kaka jatelo matayo chenro kata mano mar protocol. Silas Jakakimba kaka jang'ad rieko e wechego mag chike. Nicholas Odao bende ne ogwel kanyo mar bedo jang'ad rieko e wechego mag siasa. Polo Nditi jang'ad rieko e weche mag yuto mar nam kod weche lupo ka Patrick Were kaka jang'ad rieko e weche somo. Lendo no bende oyango Silas Raba kaka jang'ad rieko e weche rowere. Enoko machielo bende Rachel Ogutu biro bedo jawach e lo piny owacho ma Homa Bay. Bernard Omuga ogwel kaka jang'ad rieko e weche arita kwe. George Mboya biro ng'ado rieko e weche siasa e apis jalupa gavana e kindeno. Gordon kendo bende biro bedo jang'ad rieko ne kaunti e wi lokruok mar kor lwasi. Okwero ngewe mabere kinde makoro kausa podho gibiro chako tich ayanga e county no ma Homa Bay. Waranga ne matimore county ma Siaya. Od bura mar adek ma county ma Siaya no yawo odiochieng' manyoro ayanga e nyasi manotele kod gavana ma county no James Orengo. E twak mare ne omiyo MCS ma Siaya thuolo mar nono tije ma ibiro tim kod tend county no kuom thuolo mar higni 5 mabiro. Orengo bende ne ogolo oko chik manyocha oketo mar geng'o chenro mag tiyo gi omenda mag county no. Judith Omondi ni kod ler mathoth. Gavana ma Siaya James Orengo otelo e yawo od bura mar adek ma kaunti ma Siaya odiochieng' ma kawuono. Mimi Frederick Odhiambo Lo. E twak mare, Gavana Orengo ogolo oko chik mane oketo mar chungo chudo mag omenda kod lodho omenda e aguch Siaya ka nonro dhi nyime e wi weche mibadhi. Orengo owuon nyocha ne oketo chik makamano kendo koro sani ogole mana bang' apedha manyo otim gi apisas mag EACC maluwo ndach mibadhi mar milionde mag pesa. But I have now an authorized payment of pending bills and urge that payments be expedited, but there must be a record. When you want to make a payment in a public institution, there must be origination
of a request or a claim, there must be a paper trail. And when the payment is made, there must be an acknowledgement in writing, including stamps and seals. Orengo bende osingo mar keto e tim singo mane oketo e kinde campaign ma kuma oriwo gero apeini moluro kaunti ma Siaya ka otiyo kanyakla kod sirkal mamalo. Apeini gi oriwo Mabondo kadhi Wagusu, Kalandin kadhi ka Elijah e kind mamoko. The national government is currently involved in the construction to bitumen standard of the Bondo Wagusu Road and the Godnanga Barober Uhuru Market Siaya Road. They are incomplete sections of our road networks, examples of which include the Wangarot, Akado, Kalandin, Kaelija Road, Rangala, Uroya Bridge Road, Segere, Umina Road, Siranga, Yenga, Sega Road, and all these were commenced and are undertaken by the national government. Weche thieth, pi kod pur bende gin moko ma osingo bero kochako kod chiwo mbolea ne jopur. We hope to take decisive measures with your support, of course, to supply certified seeds and fertilizers to registered farmers in the next planting season during the long rains. We can build modern hospital complexes in at least Yala, Bondo, Ambira, and others in the next 5 years. I have directed that money allocated by this august assembly for buying medicines must be ring-fenced for that purpose. Romoni bende ne okelo kanyakla jaod bura mar Wakeini e kaunti no mano Christine Ombaka kod Senator Oburu Oginga. Gijiwo jaod bura mondo oti kanyakla kendo gikwe kaka joka ng'ato. We have seen many county governments disagreeing and fighting. Siaya has been known to be more peaceful. We've never seen any such fights, and I expect you to continue being peaceful and agreeing on various bills that you come up with. Let the work in Siaya be seen that this is how an ODM government can deliver services to the people. Governor Orengo oketo MCAs go thuolo mar limo apise duto mag county poni nitie wach mora amora manyalo kelo chich e wi tije mag county no. Judith Omondi, Ramogi TV. Wawuoke mano matimore kaunti ma Siaya warang matimore kaunti ma Kisumu. Od bura mai kaunti ma Kisumu chuogo telo mare madhi tayo chenro mag od bura no. Kennedy Oko makoro bende dhi bedo kanyo kaka jatend kweth mathoth e od burano ma kaunti ma Kisumu ka iluwe kanyo gi MCA ma South East Nyakach Patrick Lulumba ma bende ntiere kar kanyo ka irange mano MCA ma Market Milimani Ward Seth Ochieng Kanga ema dhi bedo kaka jago oporo e lo MCAs mathoth ka iluwe kod Jennifer Obonyo mar South West Kisumu. Speaker mar od burano Elisha Uraro oyango ni tend ODM ochiwo ler e wi kaka telo dhi bedo e od burano ma Kisumu. As presented by Honorable Oko Kennedy, Leader of Majority B, approved, say aye. Aye. As many of the contrary opinion say nay, the ayes have it. Kwa nyime kod weche manyien pod wantiere kae ka warango odiochieng' manyoro piny mangima ne yango odiochieng' ma nyathi manyako kendo koro thor wach ne en jiwo ratiro mar nyiri kendo neno ni gibedo kod ngima makare ma okroch ratichgi. Kata kamano midhiero mang'eny kaka bembo kaachiel koda iye kaachiel gi moko bende keny ma ohiu thoro othiro dongruok mar nyithindo manyiri. Rei Polo ne otwak kod moko kuom nyiri nyithindo manyiri makoro osekale midhiero machalo kama kendo koro ikuno report machalo kama. Mpira ikienda kule tunateremka sisi wote tunaacha watu wawili wapi? E pau tuke ma mukuru kwa Ruben Community, Nairobi County, firimbi oseiwak kendo tukadhula ochakore. Wakeini nyiso mich magagi kage ywayo oganda mondo winjie weche manie chunygi. Namba 4 e tima dhula mar Dreams en achiel kuom jotugo e piem mane dhialo odiochieng' nyathi manyako. Sigand Iska Akinyi chalo kod tukadhula
Osebedo jaloch kendo osebedo kod midhiero mopogore opogore ka sombe ne ong'ikore e klas 10. Nachwanyra na ayudo nyathi kan gi higa matin. Nok ang'eyo kata kaka iting'o nyathi, nok ang'eyo kata kaka iloko ne nyathi napkin. Nochuna na we skul, jonyuol na nokomor nikech ne gin gi geno kuoma to na disappoint gi. Kata kamano, Iska Akinyi ne oramo ni sulwene nyaka chieng' moro rieny, omiyo nodok e skul bang' yudo sir kokalo kuom riwruok moro ma ok mar piny owacho. Nawe nyathina gi mamawa ka nyathina ne tin kabisa. Nasomo nyaka form 4 natieko. Nadhi e college, natimo social work. E kinde mane gitugo kod team mar Starlets, ne gin kod lek mar jiwo nyiri mondo oket sinani ka giluwo yore manyalo bero ngimagi. Ni kata kiyudo ich kitin, mano ke giko mar ngima. Ngima nyaka dhi mbele. To kiyudo ng'ama nyalo mako lweti maduoki e skul, ti matek mondo isom. Nyasi ma kawuono ne jiwo lwenje mag kit chwech ka ikwayo oganda mondo konye reso jomong'ol e kit lwenje machal kamano. Nyadendini ne owang' marach kane otin momiyo ong'ol, kendo wacho ni chal mare ne omiyo jal moro orocho ratiche kane oja higni 14 kende. Sasa wakati nilikuwa nakuja nikitoka shuleni jioni, hapo ndio pale nilirepiwa. Juu shule yetu pia tulikuwa tunakaa sana hadi saa 1. Familia yangu, mamangu ni mtu mwingine alikuwa mkali sana. Nilifika tu hivi na akaanza kunichapa. Sasa wakati yenye mwalimu pia alipata niko na mimba, nilikuwa nachekwa kwa shule. Chane omedo chore e mier kama ne otie tije lwedo mabende wacho ni ok ne chule maber. Wakati yenye nilienda kazi ya nyumba nilikuwa nalipwa 2,000. Hiyo 2,000 ndio nataka nigawe yangu ya matumizi, na pia nataka hii 2,000 pia nitume nyumbani juu niko na mtoto. Chenye nilikuwa naomba watu wa government waweze kucreate hizi safe space, ikuwe sana sana kwa rural area. Juu wasichana wenye wako rural area wanateseka sana. Nyasi makawuono bende ne oywayo nyadendini ma jahigni 19. Olero ni aola mar rowere ne orocho sombe ma opoko lwar e lwet dichuo moro mane jakuo. Ikakuwa anakunywa, anakuja na mabeshte zake, ananiforce ni have sex na yeye na marafiki zake. Alikuwa violent, angenipiga sana to an extent na kuadmitted hospitali. Kane obwodho ne oyudo sir kendo sani ouso e boma ma Nairobi ka ochako ngimane manyien mogeno ni biro bero ngima nyathine. Nikiwa mdogo nilikuwa na dreams, definitely nilikuwa nataka kufanya story na media. Hiyo ilikuwa passion yangu, but I believe bado si late, I can still do it. Bado niko 19 na life begins at 40. Nonro mar riwruok piny mangima UN yango ni achiel kuom nyithindo manyiri 4 manie kind higni 15 kod 19 okosomo ka ipimo kod kwan yawuoyi. Lipot mar UN lero ni mana wuoyi achiel kuom yawuoyi 10 ema ok yud somo. Pogruok makamano luwore kod midhiero mopogore opogore ma nyithindo manyiri kaloe. Ma emomiyo piny mangima ne dhialo odiochieng' nyathi manyako mar nono okenge mosekaw e bero ngima nyiri. Opira nogore kendo timbe nolore, katwak bende osebetie mar hingo odiochieng' nyathi manyako. Kata kamano, loch maduong' ma jokanyo dwaro en mar neno nyathi manyako oyudo rit makare, osomo, odongore mana kaka jopiny mamoko ma ok oroch ratiche. Ray Polo, Ramogi TV, Mukuru kwa Ruben, Nairobi. Erokamano ahinya Ray Polo. Nyithindo manyiri hoye kama untiere kanyo amora ahinya gi tich ma utimo. Wamedo lemonu kendo Nyasaye omedo mana rito ka joma chwo bende wamedo mana rito nyithindo manyiri ma kama donge ber. Aya waranga ne Lake Victoria kacha nango matimore. Jolupo ma Kenya kokalo kuom riwruok margi mar National Beach Management Unit BMU kwayo jatend piny owacho mano ma Kenya William Ruto mondo mi olok nying migawo mar pur kod pith ma koro otis gi nying manyalo riwo kodaka yore lupo bende. Jolupo go ng'ur ni nying ma omi migawo no sani ok onywando chenro mag lupo kendo weyo migawo mar lupo ka oweyo mana migawo makamano ka odiedo. Millicent Adhiambo nigi ler mathoth. Kane giwuoyo gi jofwambo e dho wath Madunga e boma ma Kisumu, kotelnegi kod jakom BMU Tom Guda, ne ginyiso sin margi ka giwacho ni jolupo oweyo oko e telo mar William Ruto e gwelo mare mar ten migepe pacho ka maonge jokanyo e sekta mar lupo. Gima ne Ruto timo ne odhi okawo migawo keto wa migawo mochung' ne mining
mochung' ne kunyo madini to kendo gi migawo mochung' ne maritime weche mag wuodhe mag nam to ne ok oketowa distinctly kaka ministry. Omiyo wawacho ni kata kobedo kamano to lok nyingno mondo ketwa e State Department ma Fisheries gi Blue Economy mondo wach mar lupo obed kong'inyore. Guda koni migawo mar lupo ondiko ji maromo 60,000 kaka jolupo kendo mamoko maromo 1.2 golo yuto margi e yore motenore kod lupo. And lupo mar nam lolwe small scale en momiwa chiemo mang'eny kabisa. E dhowath Madunga waromo gi Dismas Miruka, jalupo ma jahigni 43 ka ochopo e dhowath mar dhi bolo tol kaka otimoga pile. Dismas ne odonje boma ma Kisumo higni 10 mokalo. En ndalo 4 kende bang' kane owe thuolo gi apisas mag arita kwe ma Uganda mane omake e sama ne odhi nyime gi kilwa mare e dhowath ma Sigulu e kaunti ma Siaya. Oleronwa midhiero ma joma omake kaloe. Sirikal kata polise ma Uganda kubiro to gimayo warech. Ka gisemayo warech to gidhigo samoro be ginyalo maki to giywayi gi yie girechego te gidhi kodi. Ka gichopo kuro yie gikawo giuso aito un jomo maki giteru e sel ma iteru e ok en sel maber. Kwayogi ewi sand kod mak ma apisas mag loch nanga ma piny Uganda kod Tanzania osiko mako godo jolupo ma Kenya kinde ka kinde ema. Ma en achiel kuom kwayo madwaer mar kwayo kir nigo osiep makare manyo aneno koloso Uganda manyo aneno koloso Tanzania owuog oko matek mondo ng'i kaka onyalo wuoyo go osiepne ma Uganda kocha mondo achiel jowa aborogo oyud kaka duogo pacho, ariyo e long term one kaka nyalo kony mondo kik lupo terwa e jela every now and again. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Mana kamano ka Millicent wache kanyo odhi bedo mondesore nyaka dipono loke kendo ko lok nyinge no mochopo kanyo koro ma keto nyaka chenro go mag lupo chopo makanya koro mogi jo nyaka kanya makoro watieko go weche manyien okinyi makawuono we amosu e jogo oketo itgi kendo wangi Ramogi TV okinyi makawuono uneno waka un kanye jatich ruoth wacho ka mano jatich ruoth Bethuel Juma oyawre ahinya wacho oyawre ahinya Joyce mzee Omanga biro wacho kanyo ni Joyce oyawre Joyce Jogiriti mondo kelne gi nonro magazeti kendo mana kaka biro sani jaote Millicent bende ni kae Afel Kosuda bende ntiere mana kodwa kae cheno ni ma okinyi cheno ni maru piny mabiro ni achiel kachiel to sigana bende mano alieko e kinde mane wachako chenro makawuono mar nyathi mane owito ngimane Otieno Manyoro ntiere ote mopogore kae ma Shiro Betha bende wacho ni ote maklit kod kuyo chopne anyuola. Job James Odhiambo wacho ni yawa may his soul rest in peace. Nyathi Nyakach wacho ni so sad. Kama chelo Peter Wesonga bende wacho ni ma en unfortunate. Wacho ni kama chelo Alinda Ateswa wacho ni milet ahinya. Jackie Nyarmodi wacho ni milet otemo manyo yo mopimo go gimane otimore to poko yudo. Erokamano Winnie Nyarogutu bende oro ote mare malit kod kuyo ne anyuola mar nyathino mano wito ngimane odiochieng'no Manyoro. Kama chelo bende jogo maneno wa uko neno wa kaunti re komachal nade Elsha Clench neno wa ka entiere kaunti ma Nairobi Kilimani ka wacho ne men good morning Sara Mirongo wacho kanyo ni oyawre ahinya oneno wa ka entiere Sidindi Anyanga Makapio Jagogo Katuma oneno wa ka entiere Gogo Katuma erokamano ahinya Ouma Nunda neno wa ka en kanye Kisumu City erokamano ahinya Otieno Crispin Alo wacho ni amen kendo Nyasaye otelno duto timro piny Christmas neno ka entiere Uyondo Ugenya Justin Ondiek Jarai wacho ni Gemrai Nyakach kae neno Gidana Jane Kasera Osiro erokamano ahinya Owino Philip neno wa ka entiere Siaya Jalango Otieno erokamano kuom kete Kalin Black Soil Nyara Okinda PC good morning from Banana wacho kanya neno wa piny no ma Uganda erokamano mzee Omanga pontiere ka Vincent Okoth bende neno wa ka entiere Ramba ondesore adu anyakora mangijo nyaka kanyo koro watieko weche manyien nyinga Cleophas Loch mabiro nono magazeti kod nyawadwa Joyce Oduor kikidi mabor.
Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Kik iti kod sabunde mateko gi ng'eny kiluokori. Waduogo kendo waikonu chenro maber moloyo. En ngolo nyadiriyo, miel nyadiriyo, kod mor nyadiriyo. Yud magite chenro mopogore opogore. Thum dag mor, ngeso ka ngeso, sang'wen otieno. Tiedero, ngeso ka ngeso, sa 11 odhiambo. Ngoma owake, wuok tich nyaka tich abich, sa 10 odhiambo. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, sang'wen otieno. Magi duto mana Ramogi TV. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rali manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kendo opogore pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Oyawre kendo nyakwara Mugia Jwang kendo machiegni e nonro mar gazet okinyi makawuono nyinga Joyce Oduoro. Okinyi makawuono antiere kod jafwambo Eric Okeyo Kizito modaka ogodo thuolo makende mar nono gazet mar Daily Nation kaachiel kod mano mar The Standard. Kizito ichio nado okinyi makawuono. Achio makare Joyce, edoke no okinyi makare ma Nyasaye omiwa. To gima wuora ni juma ni ringo piyo nikech kawuono osechopo tich adek. Ok en kata juma ni kende, en dwe mar 10 ni oringo mapiyo ahinya. Oringo matek, to aparo nikech wuok tich bende ne wan gi holiday. Moganda no yweyo. Koro weche thoth weche thoth to sae matin. Weche thoth mago koting'o nyaka wan gi odiochienge mag nyithindo manyiri. Nyaka jogo man kod dang'ni mar paro, tuo mar obwongo bende, magi weche manyoka opeke e juma ni. Koro odiochienge gi duto magi wakwayo mana nyithindo manyiri hayu makare. Mana kamano nyakwara Mugia Jwang wantiere kod gazet mar Daily Nation kaachiel kod The Standard. Ka wang'iyo weche mabende omipeke gazede ariyo gi, ka wachako kod mano mar Daily Nation okinyi makawuono king'iyo kanyo Kizito. Bende waneno mana kanyo kaka Raila nyaka sani koro gidwaro mar loso kweth ma pingo piny owacho motegno mabende biro keto sirikal mar William Ruto tesre kaka gisebedo ka giwacho. Ma wach mabende Raila Amolo Odinga nyowacho odiochieng' manyoro. Aparo ni nene kanyo ka owuoth koluoro boma modhi karomo mar Jivanji jobura ma jopiny machokre kanyo ka ng'iyo weche mag siasa kaka piny dhi nyotwak kodi. Koro kanyo manyo wacho ni en tiere ma kendo koro gidhi ng'iyo piny owacho mar Ruto to tiyo nade gigo ma gitimo kaachiel kod wach mabende koro ni kanyen mar chiemo kod kothe momede nyinyo ni mabenyo gi wuoyi matek ahinya. Mago mabe koro kina to kete wang' oboke mar Nation kai. To ok en Nation kende, Standard bende mane wacho nogo mabende omiyo peko okinyi makawuono. Magazet mar The Standard bende modwa chako goda yanga okinyi makawuono ka bende gin bende gindiko kae ni Raila
Kalonzo, new plan to reign in Ruto. Raila kachiel kod Kalonzo Musyoka mabende nitiere kwethno mar Azimio la Umoja. Gin bende gidwa keto sirikal mar William Ruto tesre. Parni gazedni mar Daily Nation kachiel kod The Standard oketo wachni mar Raila kachiel keto sirikal mar Ruto tesre. Kalure ni magi gik ma jopiny dwaro winjo sani. Kalure ni Raila kayando se yombe ng'wech mar laro komten piny Kenya kuom kinde malach no ke wanene oko. Odiochieng' manyore makoro nwa winjo duonde ka koro giwacho kaka gidwa keto sirikal mar William Ruto tesre. Weche mabende ka japiny odhi kacha kuonde ma iuse gazet ka gisego wang'gi kacha. Jomoko bing'eno ok nyiew gazet. Gidhi mana kuonde misome gazet to gigo wang'gi ging'iyo mana thuond weche mabende omi peka eka ponono ginyalo ng'ado bura mar nyiew gazet. Emomiyo Standard kachiel kod Daily Nation okinyi ma kawuono kawo wach mar Raila ni gimiyo peka ahinya. Ka wacha kod gazet mar Daily Nation mar The Standard okinyi ma kawuono Kizito. Mana kaka wasewacho wach ma kama omi pek e itoboke mar 4 mar gazedni mar The Standard. Joyce, koro Raila Kalonzo wacho ni gidhi loso kweth motegno mar keto piny wacho mar Ruto tesre. Kalure nitie singo mane jatend piny Kenya William Ruto nosingo kane jidhi yiero. Koro kaka ncho oseyudo loch. Koro nitie gik manosingo nodhi timo kuom ndalo 100 mokwongo mar tende. Koro mage minyo nikech ndalo songo kawuono wantie ndalo 30 kiaga 1 2. Osongo matek ahinya. To wach mabende nochopo kanyo makoro kelo midhiero en mar chiemo kod kothe momede nyinyo mar jiemo. Mabende Kalonzo nyowacho kanyo ni ma wach ma tend piny Mwai Kibaki nodagi wach ni kalure kod nono manosetim nyaka pinje maoko mane wacho ni chiemo kod kothe makamagi gin gigo mok ni kare gi ngima dhano. Miwacho ni nitiere kaka girocho fuone mag dhano koting'o nyaka kedo kod roteke makedo kod tuoche kuom dhano. Kod wach mane Kalonzo bende nowacho ni kothegi kadiponi obi okelgi mousgi en gima ka ipuro mikayo to lal kamano ok inyal kano kodhi ni kendo nikech iyudo ka kodhi ma wan go pile cha en kisekayo tiyiero mabeyo tikano inyalo paro kaka nitwegi kata mar oduma itwe kama iro ginene to koro wacho ni magi ok nyal kano kama mabo chuno nang'o higa ka higa ji biro dhi ga dukni ka nyiewo kothe tinyiewo kothegi ka bende ne gitiyo kod ranyisi ni ka bende koro sani giseyo sirikal mar William Ruto kuom ting'o oko kata thulo oko kuma mane oket makumo mago kothe momede nyinye pacho kae. Ka bende giwacho ni nitiere pinje mano moriwo pinyno mar Germany, wantiere kanyo kod Italy, Holland, Sweden, Estonia kachiel kod pinyno mar France manyaka sani giwacho ni gin achiel kuom pinjego mabende ogoyo kuma kata oketo kuma etiyo kod kothegi momede nyinyo kata jiemo ka giwacho ni ka pinje makamago osetimo nonro moromo mayango ni kothe momede nyinyo ok gin kare. Tang'o miyo to piny Kenya to nyaka sani to koro wacho mar mondo mi oduok kothe makamage pacho ka magi mana pacha jo Azimio la Umoja ka sani koro wanyalo mana wacho ni gisechako tich kaka kweth mapingo piny owacho mar keto sirikal mar William Ruto tesre. To bende parni kinde mane William Ruto itoboke mar 4 kanyo kinde mane William Ruto kachiel kod kweth mare mar Kenya Kwanza nitiere kisera mar ombulu negisiko ka giwuothe kor gwenge mapacho kae ka giwacho ni kwa donje sirikal to abo duoko piny nengo mar ngima masani tek matamra gi nono to nyaka sani koro gine sirikal jo Azimio sechako ywak ni ang'o momiyo nengo mar ngima pok odok piny. Joyce inya paro kane owuotho kano manyo mbulu no wacho nang'o ni kodonjo ni to dhi duoke nyaka siling 70 mabende no mano nengo mar mogo kowuok e 200 nyaka 70 mabende no seyo tende Uhuru Kenyatta ko wacho nang'o ere kaka lweny matimre Ukraine tenore kod uchumi marwa koro ema be joro no wacho nang'o lweny magore Ukraine cha ema rocho chumi marwa koro wakiani wi owil mapiyo nade nikech incho seyo Uhuru Kenyatta kalure kaka Uhuru Kenyatta incho keto subsidies weche mag mogo weche mopogore kanyo koro en mag incho golo kano wacho nang'o ni lweny makucho ere kaka tenre kod uchumi marwa ebe koro nyoduogo wach ni ka oteno gik matimre sani kod lweny matimre kucho koro gi weche mag chiemo makoro kelo ma omede nyinyo ni en wach mabende koro kaka nonro setim
koro jopiny rito ni to bro bedo nade koro ma tiji ngene jopiny dwa luwo jotendgi to wacho nango kaka Raila Amolo Odinga Kalonzo magi gin jotelo ma koro telo ne kweth ma kwedo ma koro gidwa wacho nango ne gisewacho ni gibro pingo koro gibo pingo ka gise ng'iyo kaka nonro ne wuoye wi chiemo makamagi nikech kata tend Kibaki no kumo chiemo makamagi koro gin chiemo mabende nonro wacho ni girocho ngima madhano kaka nosewacho koro gimiwo mana gima ber en mana ni mondo jiw yore mag pur kitiyo kod kothe makare mantiere wan gi lo wan gi pige wan ga ora kata nam kachacha koti gi pi mar nam chogoyo inya pur kod puothe mang'eny manyalo konyo jo Kenya. To bende odiochieng' manyoro e kinde mabende Raila kaachiel kod jotelo mamoko mabende ne ntiere kwethno mar Azimio Raila kanyo nyoten kod jaod bura ma Embakasi East Babu Owino wantiere kanyo kod Caleb Amisi mano mar Saboti Felix Oduor jaod bura ma Lang'ata kaachiel kod Peter Orero mano jaod bura ma Kibra kinde mabende ne giteno mano jatend Azimio la Umoja Raila Odinga kinde mabende giseyo nyaka sirikal mar William Ruto kuom golo subsidy mayande oket e nengo mar mauta pacho kama yande ponono miyo jopiny nyieo mauta kata mafuta e nengo mogonyore to nyaka sani mafuta bende waseneno ka nengo ne oidho malo gino mabende jo Azimio koro wacho ni nyaka koro giket sirikal ni tesre mar mondo mi okony jo Kenya e yudo fungruok e nengo ngima ka wadhi mana mapiyo piyo Kizito ito boke mar 6 mar gazedni mar The Standard walidho ne lidhe nyakwara Mugia Jwang mar mondo mi wamigi siso mar dhi nyiewo gazet momoro gi okinyi makawuono e ito boke mar 6 mar gazedni mar The Standard okinyi makawuono nyaka sani koro jatend piny Kenya William Ruto wacho ni nitiere kembe moko 10 mag piny owacho manyaka sani koro ibiro usi ne ji mar mondo mi gibed privatized kaka yorno mar ponono temo chiero kembe makamago ma chenro mag chiero gi kinde ka kinde osebedo ka gore Luanda. Nyoro nyoko lang kanyiyawo chiro mar uso makamiki jopiny nyalo kete mwandugi makoro jatend piny Kenya wacho kanyo ni obo temo mar mondo mi kembe 6 nyaka 10 kuom higa achiel mar mondo mi odonje Nairobi Security Exchange. En gima ber nikech koyaw thuolo makamae to jopiny bende bro yudo kaka nowacho ni odhi temo mar mondo mi olok chike manya chiwo thuolo makamae jopiny bro yudo thuolo mar omenda margi moko ma yudo ka jomoko kano pesa nyaka e bom matres koro omenda makamagi nyaka dhi loko kod ohala kucho nikech Joyce aparo ni ng'eyo ni en ohala ma bende olokre nyinyo olokre shares lokre oringo lokre sama tin koro ido ka sama tie en piny tinyalo dhi nyiewo mang'eny sama odhi malo cha idhi iusogi koro en ohala ma pesa nyamedre piyo piyo kalure kaka chiro ringo chak kendo gima kamae omedo kembe bedo motegno kendo kembe kae yudo pesa magimedo godo dongruok koro kata piny owacho ni bro yudo pesa kae matimo godo dongruok moloyo dhi timo ola oko koro ma yorego modwa keto kanyo ka koro nyogo lang mondo mi jopiny obi oyud kama ginyalo kete mwandugi. To bende moko kuom kembe mabende wacho ni ibiro bedo kata biro bedo privatized e panjo kae mano kembe mag piny owacho mano riwo kambi mar sukari mar Chemelil wantiere kanyo kod South Nyanza Sugar Company Muhoroni Sugar Company Kabarnet mano magawa ma Kabarnet Mount Elgon Lodge Limited magawa ma Golf kambi sukari Manzoia kambi sukari Mamiwani magawa ma Sunset wantiere kanyo kod Kenya Safari Lodge and Hotels TFC Associated Companies wantiere kanyo kod bengi no mar Consolidated Bank of Kenya, Development Bank of Kenya, Agrochemical and Food Corporation, Kenya Wine Agency kaachiel kod Kenya Meat Commission. Mage moko kuom kembe mabende nyaka sani jatend piny Kenya William Ruto wacho ni ibiro golgi e lwet sirikal mar mondo mi oketgi e lwet joma moko mabende wacho ni gin joket mwandu mabende ponono nyalo konyo kembe makamago e chiero kembe makamage yo makare okang makame korka kora paro ni nyalo bedo maber kalure ni kembe makamagi osebedo ka ponono yore gi mag tich ok osebedo maber gino momiyo jotije e kembe moko osebedo ka yuago sara kinde ka kinde mashinde moko osebeda ka okti kata omiyo koketgi e lwet joket mwandu mamoko ponono nyalo konyo e kata medo thuolo mag tije pacho kata kamano we warit wane kaka chenro makamano biro dhi mbele ka wadhi mbele ito boke mar 7 mar gazedni mara The Standard Kizito kinyi makawuono nyaka sani koro mano NSSF sani koro gidwa tero
kwayo margi kata ng'ur margi e doho mar apil kaluwore kod chenro mabende notam gi god mar mondo mi kik gimed omenda mabende ji chulo mano dwe ka dwe kaka mano omenda ma iwacho ni ponono en mano mar retirement ma ji bedo ka sevo ka NSSF kacha. Ma wach ma jatend piny Kenya William Ruto nyowacho ni gibodhi mondo mi gi tera pile wach mar NSSF ni kakore nodwaro mar mondo mi kungo mar jopiny omedi owuoge siling 200 ma ji golo wacha wacho ni ma pesa mathin makoro ka ng'ato nya medo kungo mare kalure ka kod osache nyalo bedo maber nikech no wacho kanyo nang'o ni pesa ko kungo kai maber kanyo be ma piny wacho nyalo time ola molo dhi timo ola pinje maoko koro magi weche mano wacho kanyo koro nchono wacho ni ma gima nche ber makoro kaka do ncho chungu wach makamae koro gichano mar dhi e do mondo mi gitim apil mar mondo mi ging'ane ka wach ni ginya yudo thuolo mar mondo mi gimed pesa ma jopiny nyalo kano e kar NSSF kae. Ka bende ne osingo ni kapo nono ni ng'ato e dwe e higa achiel ikaw thuolo mari ma ikungo omenda maderom 6,000 kacha to sirikal biro medi 3,000 e wiye. Kamano mana bende yo makende ma bende sirikal nyalo tiyo godo e neno ni jo Kenya okungo e yo makare. Ka wadhi mana mapiyo piyo Kizito ka samarwa poko maya wawang'i to boke mar 8 kanyo nyaka sani koro jod bura odiochieng' manyoro ne opuodho mano committee mano mar House Business Committee mabende ibiro tigodo e chuogo committees mamoko mabende biro puodho kata biro dayo dhog jogo mabende nyande owali ne pongo lemogo mag jotend migepe pacho kae ka odiochieng' manyoro nitiere nyinge mag jogo mabende ne osechwali ni biro bedo kaka jogo mantiere committee no mar House Business Committee. Parni committee no mar House Business Committee e od bura kacha otelne kod speaker mano Moses Wetangula ka bende onge gimoro amora ma od bura nyalo timo ka onge committee maket kod man emomiyo bende ni ikwayo jod bura mar mondo mi gipuodh nyinge jogi ka bende waneno kanyo ka ni wacho ni magi jogi mabende oyier ka wang'iyo kwa two-third gender rule giwacho ni nitiere iye kacha ka wang'iyo kweth kata duond buche mag siasa bende giwacho ni ging'iyo kanyo yo makare ko nyalo mana ng'iyo moko kuom nyinge mag jogo mabende nyaka sani osewach ni nitiere e committee no mar House Business Committee. Wantiere kanyo kod jaod bura ma Aina Bukoi mano Samuel Chepkonya jatenwa Keini amane county manyandarwa kata jaod bura manyandarwa Faith Wairimu Gitau. Wantiere kanyo kod Umor Kes Kasim Sheika mano jaod bura ma Mandera Ombok Milemba jaod bura ma Emuhaya nyaka wantiere kanyo kod Tom Kajwang mabende en jaod bura mar Ruaraka. Kawang'iyo nyinge go duto wanyalo wacho ni ponono gichopo dwaro madwarore. Koro mae en gima nochuno ni nyaka ne tim nikech koro kae ma idhi puodhe jogo mane William Ruto oyango mar mondo mi obede tend migepe. Koro kae kose puodhi kamae koro gidhi check gidhi timo ne vetting gidhi puodhogi makari opuodhgi to koro idhi duokne mana ne jatend piny Kenya mar mondo mi koro omigi tich. Koro ma wach ma koro wadhi ng'iyo no dhi bedo nade ang'eni koro kako gine ni koro tich dhi chaka mar piedhogi ng'igi jopiny bende ichose mi thuolo apano gik tich abich mar mondo mi ochiw wach kin gi wach moro ewi jok ma anchoket kanyo ma dwaro lemo mag jotend migepegi mar mondo mi ochwalane wach ka dibed ni en gi wach moro ewi jok manoket nyingi kanyo no. Koro ma en wuoth jatend piny Kenya William Ruto loso sirikande. Koro sirikal nyaka bed gi jatend migepe to jatend migepe puoth gi nyaka tim e bunge ma koro wach ma koro timre kae ni. Ka bende committee onogo jogo ma inyalo wach ni ochuno ni nyaka bede committee ma kamano mano mar House Business Committee mano riwo jatend jogo modhuro e od bura kacha masani en Kimani Chungwa jatend jogo manok e od bura Opiyo Wandai kachiel kod jolup gi duto mano Owen Baya kachiel kod Robert Mbui Majority Whip Silvanus Osoro kachiel kod Minority Whip Junet Mohamed gin jogo manyaka bedi e committee ma kamano mar House Business Committee. Adwa ni watie kod wach mantiere ito boke mar 13 mar gazedni mag The Standard kapok wamulo Daily Nation matin kaluore ni samarwa bende dhi mana mapiyo piyo. Nyaka sani nitiere ji 59 mabende ne oro kwayo mar bedo mago jogoro mongirore amane pacho ka bende odiochieng' ma kawuono emibiro chak dadhog gi ka chenro makamano
chakore saa 2 mar okinyi nyaka kar saa 9:30 ma midhiambo. Ka bende nitiere jomopogore opogore. Ka bende kaluwore kod commission makaman nitiere ji maderom 477 ma bende nosebedo shortlisted ni ne dwaro pong'o lemogo mag mago jogoro mongirore. Ma koro bende katimre kane ji nooro kwayo mane romo kanyo 585. Koro kano chek gi koro no wach ni ji 59 kende ma koro idhi timnegi noro kata idhi dadho idhi timnegi interview. Koro jotelo mongire magi bende gin bede mochuna ahinya e sirikal mondo mi jotend migawo dhi makare nikech en ema otimo tije duto mar tend migawo. Koro en motimo kacha to koro jatend migawo cha yudo mana tich koa kuome. Koro magi bende gik matimre kawuono idhi puodhgi idhi timnegi interview magi weche duto mochuno ma koro jatend piny Kenya kaka nowacho oloso mana piny owacho mare mondo mi koro ng'iane to nya tiyo e yo mane kotiyo gi jogegi. Kizita dwani wamula ne mana mapiyo gazet ma Daily Nation thuon wach kanyo bende waseng'iso nyakwara Ramogi Ajwang ka bende kwethno mar Azimio la Umoja One Kenya nyaka sani dwa keto sirikal mar William Ruto tesre ka bende gichwalo ng'ur margi kaluwore kod wach duoko kothe momede nyinyo kata GMO e pacho kae kaachiel kod ng'ur margi ewi ngima ma pod oridore ahinya e pacho kae. Itoboke mar 2 mar gazedni ma Daily Nation bende nyaka sani jatend migawo mar somo George Magoha nyaka sani pod owacho ni penjgo mag KCPE kaachiel kod KCSE biro chakore tarik 28 dwe mar 11 higani. Ka bende ochiwo puocha kaachiel kod pak ne jatend piny Kenya William Ruto mar ponono keto chugo kamitino kata put ma bende biro nono weche mag somo e pacho ka ahinya to mano lai mar somo mar CBC. Joyce jatend migawo Magoha ma bende koro wacho nodhi nikech Ruto noseyango ng'ama bro dhi kawo kar ka dipo no bio puodhe. Owacho kanyo maber ni penj dhi chakre tarik 28 dwe mar 11 to duoko mag penj gi dhi wuok tarik 23 dwe mar 1. Ma tich manosepango koro aparo ni otieka ma ng'ama bro kawo ire bro dhi godo kanyo to kendo nowacho ni en gi geno ni somo manya sani mano CBC dhi bedo kalure nitie aput moselosi mar mondo mi ongi kit somo kama nikech jatend piny Kenya be nowacho nang'o ok gidhi go wach ma kama piny kaka ndalo kampen ne giwacho nang'o gidhi gole do. Koro sani giwacho nang'o gidhi ng'iyo mana kaka kuond ma richo ginyalo loko yani gidhi temo ng'i kaka ginyalo bero wach mar somo ni. Ka bende ka wadhi mana mapiyo to boke mar 5 ka nyaka sani koro kinde ma bende imanyo jal ma bende biro pong'o lemono mar jatend okwach kiche pacho ka nyaka sani nitiere nyinge ji 3 kende ma nyaka sani National Police Service Commission odiochieng' ma kawuono biro chwalo nyinge mag jogo 3 ne jatend piny Kenya William Ruto kalore ni ncha gisedayo doji 10 ma yande olap dogi ndong ne komno to nyaka sani gidong mana gi ji 3 kende mabiro pong'o lemono mar jatenda okwach kiche pacho kae kendo biro kawo kar George Kinoti mosebedo kaka jatendo okwach kiche pacho ka. Kizito anoni watiek nonro mar gazet gi kanyo kalure ni weche mamoko chalo mana kod maka ma bende ne nitiere gazedno mar The Standard ka wang'iyo weche go maga keto kembe 10 mag piny owacho mar mondo mi obed e lweta joketa mwandu kaachiel kod Raila gi Kalonzo ma bende ochwalo ng'ur margi kotenore kod weche go mag GMO kaachiel kod pek mar ngima. Mita nitiere wach mogik midwa wacho ka watieko okinyi ma kawuono. Wach mar nyalo medo bende mano mantie mane Nation wang'e mokwongo kae mawacho ni gimomiyo bech sukari idho malo ahinya. Koro wach ma en kalure kod sukari migolo kabire pinje ma Kenya ka migolo ok iwacho ni ncho duok piny to bende koro be dhi malo nikech sukari miloso e piny kae thin king'iyo kembe wa sani koro thoth gi ogore piny pur mar sukari malong'o onge Kenya kae. Koro magi weche ma bende koro kelo midhiero kanyo ka koro bech sukari osechako idho matek ahinya nikech luwore kod wechegi. Koro Joyce magi duto weche ma koro rito jatend piny Kenya nikech magi ming'iyo gik monego bed notim mar mondo mi oket uchumi obed makare ngima jo Kenya obed makare nikech sani koro konde te otek kidhi weche mag mogo otek kidhi weche mag sukari otek kidhi weche mag wuoth otek kamoro amora otek godo.
ma koro sani kama entiere gonyo mana wiye ni to koro oda riembo serikali e yo machal nade. Erokamano ahinya Eriko Keyo Kizito kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi bi walidh gazet kaka pile walidho mana gazet wami joneno mag wasiso giwuogo kokacha mar mondo mi gidhi ginyiew gazet momoro gi okinyi ma kawuono. Nyakora Ramogi Juang gi kanye mochopo gode giko mar nonro mar gazet ne wami mana siso idhi nyiew gazet momoro okinyi ma kawuono kalure ni weche podi thoth ahinya ei gazet kacha. Profesa Ndwati Sylvester kanitiere Migori aneni kanyo kineno wayo makare med mana kete Ramogi TV Wilson Ouko Adur kachiel kod Alfie Kosuda gi Owino Brawa benda neno kanyo kachiel kod Onyango Kevin med mana kete e Ramogi TV kalure ni chenro podi ielach wakaw mana yweyo matin gi sani tok yweyo marwa nyawadwa Sharon Ongao biro donjo kod twak mokwongo e chenro mar rupiny kikidhi mabor. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Ngoja kidogo na kupigia. Ngoja kidogo, subiri kidogo tu. Kidogo tunakupigia. Nakupigia sasa hivi. Kidogo tunakupigia. Dial *811 447# to get ngoja tu kidogo. Yud chudo maromre kodi kaito iti kod omenda matin ne chudo miyudo. Wuond kod andhoga timore pile ka pile, to joma onge ketho ema hinyore ahinya. Apo mi ywak maliti. Kata kamano, hera pod riore kendo medo lo. Aheri ahinya to. Ka joma moko geng'o joma giero kuom yudo rem. Hera mar anyuola medo mana loyo. Tapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 mar otieno, mana Ramogi TV. Chiemo kelo wa kanyakla, ibedo kod paro mabeyo mag chiemo motedni. Karibuni. To wil kod kaka itedo kit chiemo no, manigi suya kod ndhadhu mamit. E chenro mar tedo gi chiemo, wapuonjore tedo kit chiemb luo kod chiemo manyasani. Koro kigolo ring'o ting'ade kama. Tich adek ka tich adek, saa 2 okinyi, mana Ramogi TV. Ngeso kangeso chakre saa 3 okinyi en seche mag Wayudo weche mamoro nyithindo kaka Talanta, Tuko fulta kimaso, Sitendawili, koda lunga. to chenro ok nyal bedo chenro kaonge Sigana, sigani mamitna. chuo gik moko, kod tedo. Turu kodwa ngeso kangeso ka wan gi Lox Ponde kata Lox P, Josephine Achieng kata Josephine Jos, kod Ansali Kosgi Odhiambo kata kihero Sally the Queen. Wanero ngeso. Kapok piny oru, kapok oyaw chiro, jopur ochako odiochieng'gi. Ng'ato ka ng'ato gi gombo mar kelo lokruok. Wachalo joma timo research mondo mi wakel gik man gi value. Ma ok odewo kama idake kata gima ipidho. Pith mar kich en agribusiness. Riwri kodwa mondo ipuonjri yore pur. Cover crops inyalo pidho ei puothi mar rabolo no. Jopur kod chiro mag jopur. Kendiel ma dende ber ema biro mi market. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 mar odhiambo.
mane Ramogi TV. Manak manya kwa Ramogi dakika enochiko tok sa chiel mar okinyi odiochieng' ma kawuono donjo gi twak e chenro mar Upiny. Twak ma bende odhi godo nyime nyaka sa 2 mar okinyi. Ka bende pono ni neno posters ma bende nwake e mbui magwa odiochieng' manyoro. Ing'eyo thuond wach okinyi ma kawuono. Pono nono kineno posters ma kamano antiere ka mar paroni. Okinyi ma kawuono biro bedo kwatwa kaluwore gi kanisa kod sirkal. Ting' mane ma kanisa nitiere godo e pacho kandi to sirkal nitiere kod ting' mane. Kanise osebedo kata mana kiseyo ni itiyo kod gi marach gi sirkal. Okinyi ma kawuono mane thor wach ma bende biro bedo kwatwa ke. To antiere gi welo kama bende biro bedo kwasumo godo paro. Ahinya kaluwore kod ting' mar kanisa kod mano mar sirkal. Okinyi ma kawuono yudo thuolo mar bedo kod welo ariyo. E studio mar kaunti ma Kisumu adhi bedo gi Professor David Kodia, ma en bishop mano mar kanisa mar Anglican, mano mar Bondo Diocese. Bishop kiwinjo mane yo makare, amusi ni misawa, kaunti ma Kisumu chiew nade? Wachiew maber, ruoth oritowa koth kendo nochwenwa nyoro maber. Mana kamano, isawacho ni kaunti ma Kisumu chiew makare, koth wuon chiemo wa mor. Kopogore gi bishop